Ya koromogi en sa achiel mar odhiambo intiere kama kare mar mondo miyudo weche manyien magama mesa maka weche manyien ikoni odiochieng' ma kawuono kata kamano kapok wachako magi weche maomiyo pek. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Jatend piny Kenya William Ruto limo Kibra kod Lang'ata kamosinge ni upande koridi chiuma onge chudo. Jago moro men japiny ma oko otho bang' nyamburko mako jatend piny Kenya William Ruto gwe apaya Mangongro. Kichunge sani tang'o makoro timre. Gimaduong' en ni ang'o marache sa ema mondo dwar. Jakom manyien mar komiti mar thieth James Nyikal wacho ni SHA inyalo mana do iye ma ok wit oko chutho. Wamor sana kendo wamedo kwayo ni mondo ji obie screening, especially jok man gi tuo mar sukari, gi tuo mar pressure ma contribute 90% to the loss of kidney function. Piny ngima hingo kenge ma osegoye kedo gi tuo nyarogno, thieth chalo nadi e gwenge makaluo. Yakoro mogiro kamano kuom Ramogi TV mondo miyud weche manyien ma waseikoni kaka pile itudri kod laiwa duto mag tudruok kari adek auchiel nono ne achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV kaachiel kod Citizen Digital. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kodwe chakruok nyaka giko. Jakom manyien mar komiti mar thieth od bura James Nyikal wacho ni wito okumba mar thieth mar SHA diketo jopiny midhiero mar thieth kosingo mar go mbaka gi jatend piny Kenya William Ruto kod jokanyo duto e sekta mar thieth matimo lokruok e wi okumbano. Nyikal loso bang' yiero mar kaka jakom komiti no ka bende osingo jiwo chenro mag thieth kaka Chris Owino leronwa mathoth. Jakom manyien mar komiti mar od bura mochung'ne weche mag thieth Dr. James Nyikal oramo ne wito okumba mar thieth mar SHA inyumo piny Kenya e bugo matut e weche mag thieth. Kichunge sani tang'o makoro timre. Nyocha wasegolo chik nyocha osegolo NHIF modhi koro onge. SHA ni ema nitie. Gimaduong' en ni ang'o marache sa ema mondo dwar ji duto jo migawo mar thieth, joma thiedho ji, weg osiptande, kaka jopiny bende kaka chudo nikech sani ji milion 20 osendikore ni gin gisedonje SHA to ji milion 4 kende emosechudo mana jogo matiyo. Ere kaka jogo mapok ochudo gi biro chudo? Magi gik manyaka wang'i. Onge gimoro achiel mibiro koni mako tim to gini dhi losore. Chung' mar Dr. James Nyikal ogwenyore kod chung' mar jo Kenya, jo siasa kod jolony weche mag thieth mosebedo ka dwaro mondo owit oko okumba mar SHA kuom medo midhiero mag jopiny e yudo weche mag thieth. Korka kore, Dr. Nyikal wacho ni yo maber en timo lokruok ne okumba mar SHA nyaka otine jopiny maber. Dr. Nyikal osingo mar twak kod jatend piny William Ruto, ogai mar ODM Raila Odinga kod jolony e sekta mar thieth e wi lokruok ma onego timne okumba mar SHA mar tieko midhiero mag jopiny e yudo thieth maber. Jomoyiera gi joma noyie negati e sirkal moloyo dwaro ni mondo lokruok obede. Gimoro amora mantiere mok dhi maber nyaka wanon. Ka en SHA nyaka wanone ang'o momiyo ok odhi maber. Makata ka nitie chike monego chak ng'i, chikego nyaka waloki. Ka nitie gik moko osechan ma ok chandre maber, nyaka wanyis jo migawo mar thieth ni kagi kok ber. Kok wabi nono mago to dong walose nadi. Kata mna gari mokethre nyaka non gimokethre yae gimokethre na mbitimo nadi emiloso. Miyo an gi geno ni wabro bet piny gi ng'eni ji ng'enye wach mar thieth. Kata ng'imna governors bende pod nie thieth. Buch governors ma Council of Governors pod wach nikech osiptande mang'eny ing'eyo ni mag sirkal ni e lwet governors. Mar sirkal mamalo gin mag osiptande aboro madongo gi. Kata odoko ni moko kuom josiasa osebedo ka seyo winjruok e kind Raila kod Ruto kaka winjruok mar manyo ni Ruto ombulu e yiero mabiro. Dr. James Nyikal to nene mopogore. Jomoko nene ni en yo midwaro go yuto, jomoko nene ni en yo
iyudo kaka dong yud kombe moko nene ni wang'iyogo kaka ji kura biro bet higa 27. To an kaka nene ni gino okelo thuolo moro madong' jo Kenya yudgo konyruok kapod wang'iyo higa mar 27. Siasa ji biro larrega nyaka chieng' ji larre alara. To ok diwana bed ni ka jo siasa to ji ochako donjo e siasa machielo to kinde kae en na larruok gimitimo ne jopiny onge. Miya neno ni gima jotelo ariyo timo ni mondo wane ane kwanya bet kanyachiel wane gima dwa konyo. Okumba mar thieth mar SHA en achiel kuom chenro madito mag jatend piny William Ruto. Kata kamano, oseremiyo jopiny duoko ewi midhiero mag thieth mane tuoyo okumba mar NHIF. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were oyier kaka jalup jakom komiti od bura mochung' ne riwo oganda. Ong'ondo duoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto kuom siro yiero mare kosingo mar timo lokruok ne chik mane ochuogo duol mochung' ne riwo oganda ma pacho ka NCIC mar miyo teko mar timo nonro mapiyo ne joma wacho weche manyalo thuo oganda kendo kawnegi okenge mager. Bende osingo mar keto migepe mag piny owacho tesre maneno jo Kenya duto oyudo thuolo mag tich e piny owacho. E yiero machielo, jobura ma Kabondo Kasipul Ivo Bara oyier kaka jalup jakom od bura ma ochung' ne somo. Koro anamor agone my party leader erokamano gi partiwa kuom keta kendo achako ago erokamano ne committee members 21 mar National Cohesion kuom confidence mane gibedo kuoma magiyiera kaka jalup jakom. Agone jakom erokamano Haji Yusuf, wasetiyo kode maber e higa 3 nyaka ne kete jakom. Kendo kata nabed ni ana member kamano ni an gujuzi kidogo manomiyo na interact gi members makoro wabedo sasa. NCIC tiyo maber en mana ni gibedo empowered maber and especially department mar uchunguzi. Kech yudo ka ripodgi ka giseloso to pod gitero ka DCI, gitero ka interior man gi biting teeth. Last time nyecha wakelo some proposals mondo I empower gi financially, gibed empowered kendo department mar investigation obed empowered. Gikone to piny owacho yango chenro biro tigo e tayo somo mag senior school machakore ayanga higa manyien. Jopuonje biro timo kit somo 7 ka moting'o 4 mochuno to kod 3 miyiero. Kasimfro Sokinda miyo report. Ikruok dhi nyime ne chenro mar tero jopuonjre mokwongo e bwo lai mar CBC e skunde mag senior higa manyien. Migawo mar somo koro yango chenro ma idhi tigodo e tero jopuonjre e klas 10. Somo pok didek e somo mag senior school. Atamalo 60 mag jopuonjre biro timo kit somo mag sciences ma dho ngere dendo ni STEM. Atamalo 25 biro timo mano ma otenore gi tuke kata arts and sports. Ka jopuonjre atamalo 15 biro timo science mamulo ngimagi, dak mar oganda kod aluora mar ji mong'ere kaka social sciences. Jopuonjre biro timo kit somo 7 ka moting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Kit somo 4 mochuno go oting'o English, Kiswahili, PE kaachiel kod community service learning. Jopuonjre duto manigi ng'ol nyaka tim kit somo mar Kenya Sign Language. Kit somo gi duto ibiro tim e yor lony manyasani e bwo kit somo midendo ni ICT. Penjo bedo ni to ere kaka skunde gi idhi pogi. Migawo mar somo yango ni skunde idhi pogi kirango yore 4. Yo mokwongo en kaluwore kod kit somo ma sikunde chiwo. Mar ariyo en kaluwore kod kit chwech mar jopuonjre. Yo machielo en kaluwore kod kit chenro mag dak e skul, mano skunde midake kaachiel kod skunde midoke pacho. Mogik en skundego mag jomong'ol. Ma biro nyiso ni wan kod tieng' diuchiel mag skunde e senior school. Mokwongo en skunde dei machiwo kit somo tieng' didek. Mar ariyo en skunde dei machiwo kit somo tieng' diriyo. Bende skunde moriwo nyiri kod yawuoyi biro bedo nyadiriyo. Machiwo kit somo tieng' nyadidek kod machiwo kit somo tieng' diriyo. Mogik en skunde mag jomong'ol kaachiel kod skunde mag tije lwedo. Penj ma ibiro ti godo e nono kama jopuonjre dhi some opogore kod kaka nitime bwo lai machon mar 844. Penj duto ma jopuonjre osetimo e higni 9 duto mag somo e primar
ibiro nyuaki e miyo Maxi materogi e senior. Kaluwore koda ma, penj ma jopuonjre osetimo e kind grade 1 nyaka 6 biro chiwo atamalo mar Maxi 20. Grade 7 kod 8 bende biro chiwo atamalo Maxi 20. Ka penj ma gibiro timo e grade 9 biro chiwo atamalo maduong' mar Maxi 60 ma ibiro ng'i ka gidonjo e senior school. These tools, which we normally use for assessment, are a variety. We use questionnaires, we use portfolios, we use projects, we use written tests, we use orals, and many other methods as listed there. Tingo koro dong ne jopuonjre kachiel kod jonyuol mar keto ikruok makare mondo ne ni jopuonjre duto mabiro donjo e senior school higa manyien oyiero kit somo ma de giher timo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e skund primar mar St. George's. Midhiero ma pod okwako kit somo manyien ma CBC opedhi odiochieng' mogik mar twak mar kawo pach oganda e wi chal ma CBC e pacho ka. Jagoro ma Kuppet e kaunti ma Nairobi ogolo paro mondo mi duok jopuonje tiegruok mabiro konyogi e puonjo kit somo manyien. Ka bende ogolo paro mondo junior secondary obed kod jalup japuonj maduong', gino ma okwedi kod riwruok machielo mar NAT. Judith Omondi ni kod ler. Chenro mar kawo pach jopiny e wi lokruoge ma owinjo timi e sekta mar somo orumo ayanga ka Nairobi obedo kaunti ma ogik ma okawie paro. Ka oyangore ni pod nitie midhiero ma okwako kit somo manyien mar CBC, kendo ok jokanyo mag sekta ni te mamor kod chenro madhi nyime nyaka sani. Jagoro mar Kuppet e kaunti ma Nairobi Moses Owiti koni jopuonj pod onge lony makare e puonjo kit somo moko mag CBC, ahinya to mar creative arts and sports. There are certain subjects or learning areas that require a combination of efforts of different teachers, not what they were just trained on. And one that they have specifically identified is creative arts and sports. There is no one single teacher who can teach that. So staffing is required, but also look at how to solve the problem of those subjects that were merged, where training of such kind of specialties were not undertaken by the teachers who are already in the workforce or in service. Bende Owiti koni e kaunti ma Nairobi, skunde mag junior secondary tin, ka bende nitie paro mondo mi skunde mag junior secondary mi jalup jopuonj madongo mopogore gi mag skunde primar. We appreciate the integration of junior school and primary. In fact, it is coming out as comprehensive school, and we recognize that that is the direction it is taking. But in order to solve that dispute, is it possible to have a deputy head of institution who is managing the secondary section and a deputy head teacher who is managing the primary section, so that it is possible to identify what challenge exists? I can see the chair of KEPSHA rejecting that immediately, but I have said, is it possible? I place that before us to see how we can manage that. Kumachielo riwruok mar jopuonj mar NAT ma otelie kod Collins Oyu kaka jagoro maduong' chal ka gima odonji e dhaw kod riwruok mar Kuppet. Oyu kod ma okalo moko kuom ng'ur ma ochwal kod Kuppet, kata bed ni magi gin ng'ur ma kamoro nyalo kelo lokruok, ahinya to dhaw ma kinde ka kinde e kind jopuonj mag junior secondary kod jopuonj madongo mag primar. My brother Kuppet, we have stories that are long gone, and those ones were sorted out. Let the heads of institutions design how to manage those institutions with the guidance of Teacher Service Commission and the Ministry of Education. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo mar timo lokruoge kendo bero sekta mar somo. We have discussed the promises and challenges of the competency-based education firsthand. We've been informed about some of the gaps that exist in learning infrastructure, the inadequate number of teachers, the inadequate number of laboratories, and the shortage of ICT equipment, among other issues. Despite all these challenges, we are encouraged by the commitment of our teachers, the resilience of our learners, and the support from parents and community leaders. The ministry will continue with programs to improve the situation in all our schools. Kit somo mar CBC go kang higa manyien kendo chako ayanga somo mar senior secondary. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyakoromo gi kanyo bokaw godo hiyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Angiraj, why don't you wakao Prince? Waya maseherni, oken ngat marach. Nikech chieng'no en nokonyi mana kaka osiepne. En notimo kamano nikech oheri gi chunye te. Seher loves Prince. Waya, iniwoni neno. Prince okawa kaka mingi to kendo noluonga ni mama. Oh, onge wach. Wabiro neno. Indulge in that moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. E gwenge mag Kosoko e Indhiwa. Wuotho terowa ma wayudo jangolo mar ohangla mane osaso it ji kod kinanda. Tich abichni eng'e jothumbewa. Tich mane wakwongo wadhi Nairobi mokwongo. Nitie makosa manobede kinda Kosoko. Asam jakosoko miyo wasigande wuodhe mar thum. Wan wede to bende wajoma chuo te. Jachien jakwal ji. Sama mage timore. Inyalo po ka chieng' moro jachien okwalo ng'ato tiyo gi gimoro mager. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro mar ang'ich welo. Moko machije ma itudo kod njore mag agoko manyocho timore chieng' tich ariyo apaya ma Thika Road e kar dak ma Mathare 4 e kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto gwenge makono ondhi kod obila. Achiel kuom machijego manyinge John Junior Oginga mane manore kod pala manotiyo godo e monjo jal moro ma omayo ong'we yamo manengo romo $28,000 en achiel kuom achije mobila olorone e od ang'ech. Obila bende olorone achije moko magin Jared Nyanza, Darlin Lande, Daniel Okombe, Elvis Otieno, Regan Omondi, Madenge Gashiri ka achiel gi Mike Robert. Achije duto olorone gi sendo obila ma Muthaiga e kinde mobila dhi nyime kod apedha mar mako achije mamoko. Ekoro migudu chima kone odiochieng' mar hingo odiochieng' nyarogno to kod gigo moluore ka kwan jogo mayudo kod tuo ma nyarogno e kaunti wa Migori medore ka lipot mogol kod migawo ma thieth e kaunti no yango ni maromo ji 15 yudo kod tuo mar nyarogno dwe ka dwe. Jafwambo marwa George Juma miyoler. Jo Kenya maromo 4 nitie kod tuo mar nyarogno kawe kod lipot mogol rogno mar lakteche mag tuo mar nyarogno e pacho kae. Kwan ma igeno ne dhi chopo 4.8 ka oromo higa mag 2030 poni koro komed ji okenge mar kedo kod tuoni. En tuono medruok mar koro setudi kod tuo mar sukari kaachiel kod mamoko. Thiedho tuono mar nyarogno ma osenya kawo kinde malach kendo dwaro omenda mathoth. Thoth jotuo ma iluoko negi remo ka itiyo kod masin mar dialysis limo osiptal diriyo
e juma ka juma. Joma nitiere kod tuoni mar nyarogno wacho ni safar ma manyo thieth mar tuoni mar nyarogno ok oyot kendo dwaro omenda mathoth. Tienda ni kuot, nanu very weak, appetite onge. Of late, the trend has been there's been an upward trend. It is a prime area that needs to be supported. Kefa saono mano ayudo ka iluoko ne remo kod masin mong'e kaka dialysis e osiptal maduong'no ma Migori level 4 wachno kuma mar thieth mar SHA ema sani koro resogi. Very expensive, lakini SHA konyowa unless nigi ng'ade. Wamor sana kendo wamedo kwayo ni mondo ji obie screening, especially jok man gi tuo mar sukari, gi tuo mar pressure ma contribute 90% to the loss of kidney function. Jogo mantie kod tuoni mar nyarogno wacho ni thiedho tuoni ok dwar mana kuonde thieth bende koro ger mabeyo kod lakteche mantie kod lony kende, to bende dwaro jochiw thieth ma obolore kendo kelo geno kuom jotuo. Jogi are friendly, daktechegi very friendly. It is my second home. Ningeche abedo gi jotuogi on a daily basis to asero mondane ka jotuona mobiro gi acute kidney injury oduogo maber kendo asebedo ka mor kaneno gi kata karomo kodgi oko. Jalony wechego mag thieth mar tuo mar nyarogno e osiptalno maduong' ma Migori level 4 Godfrey Magare wach ni dwe ka dwe giyudo maromo ji 15 manyien mantie kod tuono mar nyarogno. We also get clients as far as Tanzania, just the neighboring. So on a monthly basis, we initiate a lot of clients, averagely about 15. Ka opogore kod higni mokalo, kane po kaunti ma Migori obedo kod kar thiedho tuo mar nyarogno maniga mag 2018 migawo mathieth e kaunti ma Migori wacho ni ande giwete ji mathoth nikech tuone. It's been a journey for the last 7 years. 7 years ago, we didn't have a dialysis unit, and our people used to suffer. They used to travel all the way to Kisii, Eldoret, or to KNH to get the services, but I'm glad that with the devolution and with the current county government led by His Excellency the Governor, things are looking much better and brighter. County ma Migori kata kamano pod onge kod masin maluoko remo ne nyithindo ma ong'ere kaka pediatric dialysis, gino makoro nyiso ne nyithindo mantie kod tuo mar nyarogno pod manyo thieth kamachielo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Japuonjre ma jahigni 10 dhi nyime gi do thieth ka thieth maduong' ma Mabei bang' ka jowetege ne omonje mogoye marach mokalo e skul ka giseye kuom ndiko nyingi kaka jogo koko e klas. Japuonjre ma somo e skul primary ma Nyasumbi Lambo Ward e kar chung bura ma Suba North ne oyudo hinyruok maricho bang' jowetege go nywakone kendo goye marach mokalo moweyo ka oturo lwete kendo hinyo ng'edene. Japuonjre no ma en prefect e klas gi ne omi teko mar ndiko nying jogo mago koko e klas ema kane osendiko nyinge go to chwal ne japuonj gino mana wang'o jopuonjre go momonje kendo goye marach mokalo. Nyaka sani obila kaachiel gi bad migawo mochung' ne chenro mag nyithindo e kaunti ma Mabei dhi nyime gi nonro margi e wi okang' monego kaw kaluwore gi monj mane otim ne japuonjre no. Kan wakele osiptal kan ondiko noise makers e skul koro ne nyathi wadgi nohiny. Koro kan wabiro to no nitie ofisa achiel manobiro irwa ka penjowa gima notimo nyathi koro nwa explain ne. Bang'e to ne gibiro e group koro gipenjo gimotimore. Koro bang'e ka wasenyisogi to giluongowa wadhi mwalo kucho. Koro mwalo kunya bo wachak wandiko dhowa. Then ne ginyisowa ni mondo wakaw namba moro kanyo. Koro namba manokaw to waiwai manotiyo kodo. This matter is with the police. This matter, they have the OB. The matter is being tracked. But me, as a children's officer, I'm purely concerned, first and foremost, how safe are our children in school? Responsibility, accountability squarely lies with the head teacher of the school, who should be first even held responsible, then followed by the class teacher. Wan kode hospital kae nodonjo kako okonyal wuotho, lakini sani at least en gi improvement matino. Wan gi geno ni elwet jolony ma mule odhi bedo maber kendo wan gi geno ni obro chango mane lamo moketo ni be mondo wuoth mondo doge e skul mondo som maber.
Akoro mogiko timore kod limbe ma jatend piny ma osebedo ka otimo pacho kae ne medo chima kauno otime gwenge ma Kibra. Limbe ma jatend piny William Ruto gwenge ma Kibra kod Lang'ata nochakore marach bang' nyamburko mane kowe tumo jago moro ma japiny ma oko motho e kar dak ma Adams Akede apaya ma Ngong Road. Ringre jago no manyinge Edgar Charles Frederick ma japiny Faransa ne oriere ndara ka nyamburko ne medo mana kadho gi ng'weri titi giko ne okawe motere kar kano ringre ma City. Bilango ni gisichako nonro wi masirano kokalo boke mochwe kogno kod jawache lo bila Mushiri Nyaga gikwayo joriembo kod jowuoth mondo lu kaka dwarore chike mag apaya kaka okang' mar geng'o masiche. Bad migawo mar obila jiwo ng'ata man kod ler wi kaka masirano otimore mondo mi ochwal lipot. Jatend piny Kenya William Ruto ne olimo kendo timo limbe Lang'ata kod Kibra ka ute mare en ni opande kod ibiro kawo maonge chudo. Ruto ne obedo kod wuoth ma iye tek ka ywaruok ma johera kod jopiny bende ne okwako wuodhno. Eric Owenga nigi ler. Romo mare mokwongo e kachung' od bura ma Kibra, dhorangach mar skul primar ma Ayani ne obedo pap mar amen motegno e kind obila kod rowere. Roweregi ne dwa donjo gi thuon mar bedo skul kama ne rik jatend piny Ruto gi Lange sochopoe. Mae nochuno obila yaw boka kendo kedo kodgi. E kindeno, rowere mamoko bende ne bayo obila kod kite kaka okang' mar ng'iso ichwang' tok tam gi donjo kama ne jatend piny Ruto nitiere. Weche ne dok e wang'e tok obila yawo nigi thuolo kendo gidonjo e skul. Talora ma Makina, rowere mamoko bende ne tiyo gi thuolono mar mayo jopiny ka rawerani mane rik kalo kod ndike ne rik imaye e diemo wang'. Jatend piny Ruto notiyo gi thuoloni mar medo goyo debe ne osiepe kinde ko jatend ODM Raila Odinga kok tung'usuo gi jotelo ma owacho ne ok mor kod ng'iyo margino. Sasa niko hapa kwa bedroom. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tumekubaliana. Tumesema ya kwamba hakuna jamii ambayo imeweka application kuwa wageni hapa Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wakimbizi katika taifa letu. Nimesema nitafanya kazi na viongozi wote wazalendo, wananchi wote wazalendo, tuwaunganishe, tuweke umoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi. Kenya iungane ndio tuweze kushughulika na transformation ya Kenya. Na mimi nataka kumshukuru Raila Odinga as the foremost patriotic leader who has accepted for us to unite this country so that we can concentrate on the transformation of our nation. Kata kamano, siasa ma Kibra ne omedo tedore kendo jaod bura ma Kibra Migosi Peter Orero noyudre kama tek e lwet jopiny. Ka kuonde mamoko kaka alwora ma ogik mano e lap ma DC kama ne Ruto gi jotelo mamoko wuoye kapod ok otieko limbe mare ma Kibra, jaod bura ma Kibra ne okodio thuolo mar twak. Na wewe mjumbe wetu Bwana Orero, fuatilia hiyo kazi. Mimi niko na wewe mpaka hii Kibra iweze kubadilika. Jatend piny ne ochako limbe mare ma tich ang'weni gi Lang'ata eka bang'e nolwar Kibra kama bende ne oyawe chenro bura mag dongruok. Ruto noten gi jotelo bura mag ODM ma kaunti ma Nairobi. Nimeongeza leo madarasa mengine 10, nimewapatia milioni 20 wajenge madarasa ingine 10 ya watoto wa Ayani. Tunaelewana jameni? Na mimi pia nitakuja kwa shule yenu ya Olympic hapa chini na shule zile zingine mpaka tuhakikishe ya kwamba kila shule iko na nafasi ya watoto wetu wote wa Nairobi hii, wa county ya Nairobi na constituency ya Kibera wako na nafasi ya kila mtoto kusoma. Sasa tuko kwa broad-based government. Sema broad-based government. Kama wanachama ODM, tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika.
ukitembea na Raila Amolo Odinga. Jatend piny Ruto bende notiyo gi thuoloni mar lando jo Kenya ok bi chulo pesa eka koro bi yudo pande. Ruto omedo ni ratiro mar ja Kenya yudo pande ok onego winjre ketne obadho kata kwede. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mogi tokido report malimbe ma jatend piny gwenge mag Kibra kod Lang'ata obokao yo marario kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro marang'ich welo. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Bwana gore odo siepne ukona ni bwana ni ketho saka bwana ndio manticho temo nikech gorogi to kiusgi atimo ohala ma joka luo kia hapa ni Migori County samoro an kenda ne magoro sana. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Machiegni akwaro gi paw tuke ma Kirigiti County ma Kiambu ibiro tieki kendo tigo ne ikruok ne tuke mag CHAN kaachiel kod bago tuke mag lig ma pacho ka moteo ne tiyo kode kaka kar timo rako kod timbe mabiro mole pacho ka ne tuke mag AFCON higa mag 2027. Jatend migawo ma tuke Salim Vure yango ma tok timo limbe en kaachiel kod jagore migawo no e paw tuke no odiochieng' ma kawuono kama yango ni jal manomiyo rako setieki gope kendo ibiro tieko kidienje manok manojwang' kendo neno ni paw no otieki. Riwruok mar Sports Kenya biro kawo ting' mar bero ndhadhu mare koriwo pidho lum.
tumekubaliana kwamba shirika la Sports Kenya wataingia hapa, watengeneze hii kiwanja, wapande nyasi vizuri, na contractor naye ataendelea. Kuna kazi ndogo ndogo ya usafi hapa, ya kupiga rangi ambayo inahitajika. Kwa hivyo hizo ni kazi ambazo zitafanyika na tunaitayarisha ili iweze kufika viwango vya FIFA na CAF, lakini vile vile tunaitayarisha ili tuweze kufanya ufunguzi rasmi, ili ile dukuduku ambayo iliyopo iwe itakwisha, kwa sababu wakati tutafungua hapa, mechi zitachezwa hapa. Naona hiyo itakuwa sasa ni mambo mazuri ambayo tutakuwa tumeweza kuyafanya. But this specific one, we are concentrating on it because it has been taken as a training ground for CHAN in August. And that is why the grass must grow, and that is why the contractor must be off-site, out of sight, for us now to be able to prepare it for that competition. Nyakwara Mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko chenro mar ang'ich welo. Nitie joma bende loso koda mopogore opogore kamano Odhiambo ja usoma yawacho ni Chieng Emmanuel aneni eyo makare kendo weche mag ang'ich welo gin mago machoponwa an ka achiel kod jadro kamano kuom ketira Mogi TV. Ken Odhiambo kantiere gwenge mago mabebe nisano Chieng Emmanuel aneni eyo makare awuoro gimotimre mabei mochwade nyathi mochwo hiny wach mabedo prefect ni onego chako ranga ne telo machielo kamano kuom ote machal kamano. Aneno bende ng'at maluongore kaendi ni Jorim Wood Usengero kamano kuom ketira Mogi TV nisano Chieng Emmanuel wan weche mag somo gin mago mosebedo matek, sirikal onego gol gik machal kamage no ken be lose weche motenore kanyo kod kumo mi nyathi moro ma en prefect. Mane mokelo giko mar mi weche manyien chenro mar ang'ich welo tudri kodwa kendo ka oromo sadek chenro mar oimore nyinga Chieng Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Phillips.